kod Sifuna kachiel kod wachni mogik. Adwa wacho matin wach Sifuna. To wach Sifuna to koro kadwa wacho matin ahinya. Thuolo marwe adwa wacho ni nek nyocho decide ni Sifuna dhi dala. Owinjore kane en ng'ama ohero democracy. To nowacho ni an kuseriemba ka, an be koro an wuoyi, wadhi ago dalana kumoro. Mondo koro jogo manyocha luwe ka omed luwe. Sani, Sifuna dwaro ni jok maluwe gin ODM. Jok maluwe gin DCP. Jok maluwe gin Wiper. Jok maluwe gin jogi duto. Kodhi ogo dala mowuok e dala ni, modhi ogo dala kende, ekobro ng'eyo. Ta ahinya. Ok onyal wacho ni party mosewacho ni koro dhi go dala ema pod odwa chunje ni odwa dok e doho kendo. Dong'eche kowuok e doho kendo ochako dok e doho. Nyiso ni odwaro ni mondo othir ODM. To odwaro ni mondo othir ODM gi one thing. En nowacho gi dhoge ni ok onyal tiyo gi ng'ama mediocre. Mano no refer to Honorable Dr. Buru Oginga. Ka pod idwa mana dhi e doho to isel yanyo jatelo mar ODM, ibiro tiyo kode nade? Nyiso ni sami idwa dhi e doho cha pod idwaro ni mondo ibed abeda gi kombini, to ok idwa tiyo gi jatelo ma en substantive party leader mar ODM. Onge tiende mondo ibed kanyo. Wachni mogik, Agwanda. Gima dwa wacho en kama. Sifuna nyaka ng'e ni ka oseyanyo ng'ano ma jatelo, onge tiende mondo wach ni odwa duogo tiyo kode emomiyo dok doho. Odhi ogo dalane mondo we ODM grow kendo bro grow under the leadership of Dr. Oburu Oginga. Tado wacho ni remnants moko mabe pod nitie ka. Nyiso ni plande maduong' ahinya en ni mondo gol Dr. Oburu Oginga e power. Mondo koko endelea gi gimiluongo ni Secretary General. Ok nyal timore nikech onge position nek no seriembe ok onyal bedo kako. Erokamano ahinya Michael Agwanda, jalony weche mag telo, Kinda Ojuka, janon weche mag siasa kachiel kod wakili Peter Simbawasaga kuom kawo thuolo maru okinyi makawuono mar biro e twak e chenro maru pinyo bila shemo